Biro mar Legion Maria e piny mar Kenya. Bikira Maria mtakatifu aliyetuletea sisi kanisa letu ya Legion Maria mwaka 1962. Maria aliingia katika Mlimani Kalvari tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1963. Ndiyo alijengea sisi nyumba yetu ya kwanza, tunaitwa Ligala. Amosino yaore nyakora moge juang' to ni mar wantiere Kalejo, oganda jo Kalejo moso jino yaore kata en piny otieno. Sani endi en saa 10 mar odhiambo, to kendo wadwaro wuoyo kod Mother Superior mabende odak e dalani eri, mabende en kaendi iluongo ni God Kwer, kama oganda mag jolejo yudore dalani eri. Suna Migori, kaunti dero ma Migori. Adwoko erokamano ahinya kuom biro mubiro godo dala ma Kalafari, dala baba gi mama mtakatifu. Kae kama ne lejo chakore godo, kane babu bire e got Kalafari, kamiluongo ni God Kwer. Kae kama ne lejo chakore godo, kane ochako lemo ni ji, kane onwang'o joma ne nigi sefe, joma jotuo mane tuo mang'eny, nochango kendo nogolo juogi kuom ji. Kane ochakore kogolo juogi, to nohulo bende, nohulo ji. Kane ohulo nowacho ni in ng'ane, in ijajuoko. Bende ing'eyo tie nying mar Legion Maria? Nyasaye be jamrema. Koro omiyo noneno ni piny sando wuode, to piny nosesando wuode mokwongo, kendo ka wuode oduogo mondo mi ong'is jo Afrika, war jo Afrika, to jo Afrika pod neno mana mudho, kendo gimake kendo gisande. Koro nowacho ni ma loch mare ok loch wuode, en motawala. Emomiyo wan jo Legion Maria iwacho ni Legion Maria of African Church Mission, Legion of Mary. Koro wan oganda mag Bikira Maria. Ki somo Latin, Legion is a group. Ji are confusing between Legion, nikech kane Yesu golo jochiende kuom joka, to ne giwacho ni Yesu nopenjo ni to un ji adi? To joka nodwoko ni one Legion. No giwacho no oganda. Koro ji wacho ni jo Legion Maria gin group mag jochiende. Get this one clear. Ni Legion means many. Nyiso no oganda. Koro one the Legion of Mary. Oganda mag Mary. Oganda mag Maria. Etie Legion Maria. Yes. Chakruok mar kanisa mar Legion ne ochakore kamoro miluongo ni Johannesburg, mabende ong'ere kod nying mar Kabaru. Kama ne ochopo mane ji ne oloso kod dhok mayore. Berno ega maza mizia no ya oleta no ya nyarombo mala ngo angere ngat ma ulo gima biro nyime de maza kalove Okay, kane Baba Mrs. nobiro kapok nochopo ewi got Kalvari, nodhi kamoro ni ka Johannesburg, en piny mwalo kikalo got matin. Koro kaendi noyudo oganda mang'eny nochokore kod Baba Mrs. kendo ne gilemo e seche mag odhiambo kama, to ne gipo ka giwinjo ka duol moro oa e polo. Kane gin jo malaike mane wer, ne giwero wende adek. Wer mokwongo ne giwero ni chon Nyasaye wuon ochiko kelo ng'at mawarowa. Wer mar ariyo ne giwero wend haleluya, haleluya, haleluya. Wer mar adek ne giwero wer mar Jesus nosebiro. Koro roho notugore kuom ji, kendo joma ne ni kanyo ne roho opong'ogi mane gigore piny. To kanyo nogono ne nitiere ng'ama ne roho go piny maniluongo ni Ochieng Silvanus. Koro
roho ni kano osegoye piny to nomoso ji ni oyawore, to noyudo ka Baba Mesias ne gin jopuonjre ne, eka roho ni nong'ise ni mondo oful nyinge ane, to Baba no ofulo nyinge ni en iluonga ni Simeon Ndeto, to wacho ni en wuod Kano, en wuod Obimbo. To roho no go ni no, kendo chako penje, kendo roho no chako wacho kendo ni no. Nochako penje mar adek, nofula nyinga achiel no ni en Simeon Ndeto, en wuod Obimbo Kamisumba. Kaito mar ang'wen, roho no chako penje ni ful nyingi madiera, to nofulo nyinge ni an Hosea Lord Vicus, an wuod Nyasaye mangima. Eka chuny matakatifu mane kuom Cyprianus Ochieng no owacho ni yes nyadidek. Mane kama nofwenyo ni Baba Mesias en Nyasaye.